Ichiew nade kama intiere okinyi ma kawuono to nyaka sani bende nitiere jogo ma bende osechwalo petition maggi ka gikwedo duoko mano e lemo mar kom tend piny Kenya e pacho kae Bati. Erokamano Nyasha, Joyce Oduor achiel kachiel kowuok Milimani Law Courts kata doho ma Milimani buore Nairobi, kama bende igeno ni odiochieng' ma kawuono dwe ndalo 22 e dwe mar aboro 2022 ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya dhi chwalo ng'ur margi kotenore gi dwoko mar ombulu mar jatend piny Kenya mano land kod duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC wuok tich mar juma mokalo. Mano ne en odiechieng' tich abich ma juma mokalo, mane en odiechieng' ma bende Nyakwar Ramogi Ajwang' ne en tarik 15 kata kwanyalo wacho tarik 15 mar dwe mar aboro, bang' kane oganda jo Kenya otimo yiero kendo ne gibedo gi yiero manotimore tich ariyo. Jumano te ne chenro mag kwano ombulu odhi nyime nyaka chieng' wuok tich tarik 15 mar dwe mar aboro. Nyaka gie sani nitiere moko kuom johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende oyuoro ka ka gidwa ni mondo mi ginyis geno margi kata achiel mar oganda ma gin godo kotenore koda weche mag bura ma igeno ni chwalo kawuono. Nyaka gie sani Joyce, onge bura ma osemaki achiel kachiel. Kata kamano nitiere moko kuom jotelo mantie bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ma oseyuoro e dohoni ma Milimani ma mana mondo mi ginyis achiel margi ni giikore mar bedo e burani ma ichano ni idhi chwal kawuono samoro amora kochakore sani, nikech odiechieng' manyoro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga e kinde alam ma Jumapil nyosingo ni odiechieng' ma kawuono gibiro chako yo mar wuoth ma gimanyo ratiro margi kokalo e doho, kendo gin gi adieri ni ranyisi kata neno ma gin godo biro miyo gi duoko kotenore koda gima gineno ni notimore e kinde mane igoyo ombulu tarik 9 dwe mar aboro gi kinde mane ikwano ombulu no nyaka chop sama notim lendo mar ombulu chieng' wuok tich tarik 15 e dwe mar aboro ni 2022. Moko kuom yawa man godo kanya kwara mogi king'iyo mos gin oganda ma ochopo ka mondo gin bende ginyis achiel kuomgi. Kata kamano bende gima nyalo nyisi ni arita kwe oket ka e ngadho mamalo ahinya. Apisa mag majoni kaachiel kod obila mapile bende nitiere ka mar mondo ne ni onge chochni moro amora manyalo bedo e alworani mar doho ma Milimani. Kata kamano oganda moyuoro ka wacho ni gintiere kod weche moko ma digiher mondo mi giwachi ka bende jok ma bende medo go kwano.